Riwruog joriemb tuk-tuk e kaunti ma Kisumu ne obiro kanyakla kendo chuogo lony manyien mageto bero sekta no to chutho e rakruok gi timbe njore kod rochruok mag arita. Kaka jafwambo marwa Joja oko leronwa, lony manyien no geto chiwo ler e wi joriemb tuk-tuk, rut magiringe kachiel kod tesen mantiere. Joriemb tuk-tuk e kaunti ma Kisumu ne obiro kanyakla kendo ng'ado mar tiyo gi lony manyasani e rakore gi jonjore ma samoro pondo eigi. E lony ma kamano midendo gi dho ngere ni coding system, tuk-tuks duto mabiro yie kod parono ibiro yangi wegi, jogo mariembogi, stage ma gichung'ie kaachiel kod rut monego giringie. Wadwaro mondo tuk-tuk duto te ma operate Kisumu ka wang'e ni en tuk-tuk mane, to tiyo yo kanye, to chung' kama nade. Mondo ka customer oidho to customer obed gi yot kata ka gire msike moro dong' e gari to onyalo yudo kama ochako godo. It is a very important system since it assists them to manage their information and data. It will be able to know which boda operates which route, registration number for the boda, and we are hoping that the tool that they are using will assist them to improve on compliance levels on their members in terms of licenses, valid insurance stickers, and also they should have a database for their drivers. En okang' ma bende gikone geto konyo customers ma samoro oma mwando gi jomibadhi mopondo e ohand riembo tuk-tuk, kako machielo bende ogeto reso derepe moting'o customers mani kod paro maricho. Ilo customer we mzige tuk-tuk, okia no we tuk-tuk mane, nikech tuk-tuk gi dho customer gi wacho ni gichalre. Mara nyingi ibiro do kaka wacho ni oidho tuk-tuk ma yellow, kata oidho tuk-tuk ma blue, kata oidho tuk-tuk ma kwar. To kipenjo ni to binge number plate ma tuk-tuk no okia. Koro mae momiyo wabiro gi paro mar coding ni mondo mi okonywa gi customer wa. Yudo ka diere machon ne customer nyala kawo ja tuk-tuk mora mora, yudo ka samoro osekwalo diel kata mana wawach ni seme kata kure, to kawo ja tuk-tuk to gidhi giting'o diel no kendo gidhi giuso kama bor. Miyo customers nosebedo katiyo kod tuk-tuk marach e weche mag kuo, kata samoro jomoko kawo tuk-tuk gidhi gitimogo timbe mag anjawo kata nego ng'ato kata ng'o. Gikoni ma bende biro konyo e yango nyithindo ma samoro weyo sikul kendo donjore e ohand riembo tuk-tuk ka hikgi pok oromo, kako machielo bende biro konyo piny owacho e yango jogo matiyo gi tuk-tuk maonge okumba kata insurance. Sekta wani endi ok ber ahinya. Omiyo wan kaka leaders nwa wuok oko mondo mi wakete obed alwora mowinjore. Nikech tich onge Kenya, ma en tich. Ka waseyude nyaka koro warite. Omiyo akwayo joma nigi tuk-tuk mayudore Kisumu County, chak chon imany coding ni endi. Nyithindo madhi skul wakwayo gi muolo giwere gi tuk-tuk. Kata wan bende wan gi challenge kaka joma nie sekta ni. Iyudo ka tuk-tuk samoro driver weyo kamoro to tuk-tuk no gwenyore kama oweyeno. Seche mogwenyore kama oweyeno, yot ne ng'amo neno, yot ne a leader moro machielo neno tuk-tuk ma apply yo machielo kod ro machielo. Yot ne mondo penj ni to bwana in ma in gi gari ni, in ng'a, to wuon gari ni kanye. Nikech coding ni biro nyiso ng'ama onego bed ni kod gari no, gi sama onego bed nobede kode, gi kuma onego bed nori oringe. Magi timore sechegi mikoni kaunti ma Kisumu ni kod tuk-tuk chiegni 3,000 makelo nweng'o ne dhano ma ok tin ne 9,000. Gichiwo siem ne joriembo duto mondo mi oketi tim lony ma kamano nyaka tarik 20 Desemba ni, ma kokalo kanyo to gibiro kawo okang' mowinjore ne jok ma kamago. The coding of this exercise is done in other regions of the country which we have seen, and it is very successful. Magi madhi konyowa mondo mi wa identify jogo matimo ga timbe maricho go. Gin jogo madhi tamre keto wach coding, wadhi ng'eyo ni gin e jambazi mosebedo kanie kindwa. George Aoko, Ramogi TV.